kagi yango ringre joheragi. Jonyuol jopuonj kod jopuonjre mawuok e sikund primar mar jigiwegi ma Ebenezer Academy mantiere boma ma Busia dhi nyime gi ywago jopuonjre manyowito ngimagi e masira mar apaya nyoro. Masira no manotimore nyore gweng' ma Kaburengu apaya maduong' mawuok e buye kochi Bungoma nokelo tho ma jopuonjre 6 ka moko noyudo hinyruok e kinde mane gidok Busia bang' wuodhgi mar somo e boma Eldoret. Japuonj maduong' mar skuno James Ouma kanyakla kod commissioner mar kaunti ma Busia Kipchumba Ruto okwayo jonyuol mondo mi obed kod kwe ka gikwayo jokony kuwuok kuom jachung' gi ng'uon mondo mi okony familia manyowito nyithindgi e masira no eneno ni jopuonjrego omi ik makare. Ajali hii kulingana na ripoti ya polisi na wale walioshuhudia ajali hiyo wanasema kwamba lori ama trailer ambayo ilikuwa imebeba kokoto iliweza kupoteza mwelekeo baada ya kupoteza breki zake na kuingia katika gari letu, yani basi hili la shule. Magari haya yote yalikuwa yametoka maeneo ya Eldoret yakielekea Bungoma. Ujumbe wangu kwa jamii yote ya Busia, jamii ya Ebenezer, wazazi ni kwamba tuweze kushirikiana pamoja wakati huu mgumu wa msiba. So we appeal to the parents to be very calm. I know this is a very painful period. So what we have advised the school is to form a committee whereby the national government officers, they'll be part and parcel of it. And then the county government, they'll also join us, the Red Cross and other leaders in Busia.